kendo riwe lwedo. VOJ kane waringo wacho ni genowa en pi maler, genowa en ndara mayom, genowa en thieth e osiptal. Ka koro ne jo Homabay oyiero, Homabay agonegi erokamano maduong' kuom miyowa thuolo mar tiyo negi. To koro ne wadok irgi kendo kwaloso gimiluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Ka koro wapenjogi ni e higni 5 gi e gweng'u ka, mane en penjo mipenjo e gweng' ka gweng'. Sublocation ka sublocation nigi village clusters 3, to village clusters gi tene biro to wacho ni wan genowa e higni 5 gi en kama. Koro nwariwo paro gite, kaito wago kwan gini, mondo paro gite otimre, watim pige ma ji dwaro gite, watim derni gite, watim barabara gite, watim agriculture, watim industries. En pesa di ma di dwaro. To nwafwenyo ni e higni 5 idwaro bilion 80 mondo wachop si geno mar jo Homabay. Kuom higni 5 bilion 80. Kwa ng'iyo pesa ma wayudo mowuok e national government, ma en 15% mar pesa te manie national government manie Kenya, wayudo ni wanyalo keto bilion 2.5 higa ka higa e weche mag development. Kigo kwan no mano bilion 12.5, tiende ni king'iyo bilion 80 to pod in gi gap kanyo mar bilion mang'eny. Mane momiyo ne koro waketo pachwa ni ere kuma wanyalo yude balance mar pesa gi. Achiel kuom gi en on source revenue, tiende ni pesa mwachoko wawegi mabe wasetemo nwayudo milion 191, wachore nyaka sani wayudo bilion gi bathe. Mano ni mana kuom dino kuonde mane omenda nyalo bedo ni wuokgo kata lalgo. Kichako wang'iyo mano to wachako wang'iyo ni ere donors kata partners mabe nyalo konyowa e agenda wa mar bilion 80 ni. Waseyudo World Bank matimo projects mag KISIP kae, timo projects mag NARIC, timo projects mag NAV CDP, wuotho gi weche wa mag nderni ei gwenge kuondegi, mago be waseyudo pesa. Moko nwayudo katin to ne waketo sinani mondo wane ni pesa go nyalo medore, nikech waketo nying maber mar Homabay. Kaito wang'iyo be ni 15% kende mabiro mwalo ka. Ere kaka wanyalo yudo 85% modong' Nairobi cha. Nikech ing'eni modong' Nairobi cha en onyalo dhi e county mora mora 47 gite. To bende inyalo bet ni ok yudo kata siling mar 85% no. And onge gimi nyalo timo. Moloyo kokiloso hula ne pesa no mondo wa malo mondo bi mwalo ka. Koro mano be waseyudo kaka wachoro kendo kaka watiyo gi sirikal mamalo mondo pesa madong' malo cha be obi. VOJ kang'iyo 2023 January, kane kero biro Homabay mokuonge development tour ne mokuongo, no yudo kwaseloso hula ne pesa ma national government no, nikech kadwa donje tich ni to watiyo gi Jaduong' Charles Konyango mane ni e housing, to wang'ise ni jatelo konywa goro chiro moro mar rech. Seche go wan wakia kata kuwa pesa bro ae, to wang'ise dia mine waloko kamarach, konywa goro chiro moro mar rech maber, waikre go kwa nyalo menyo go. Koro ka jatelo no biro 2023 January, mani ng'eni oyudo kapok wabedo kata dweche 5 e office, to gigi tene wasegoro nyaka payani ne wasedhi ka port ma waseng'iso gini gor gini maber. Kan wakawo jatelo airport to wang'ise ni jatelo kiki wuoga e airport tidhi chak wuoth. Wadwa ni mondo wan kaka jotelo ma Homabay warom kodi Tom Mboya University. Omiyo nwakawe mwatere Tom Mboya University, wan MPs te, majority leader speaker mar county assembly, wabedo kode Tom Mboya. Wang'ise ni jatelo mae lek ma wan go. VOJ waning'eno yiero dwe mar 8 2022 ma 2023 January waseiko gige wagite. Captain Ruto masani en MD mar port, sechego ne en regional manager mar port Kisumu kae. Emo present kacha ni jatelo waseiko goro ni mar paya. Dr. Charles Konyango emo present ne jatelo ni wan waseiko goro ni mar chiro. Kaito wakawe watere physically e paya kucho. To wasiemo neni mache kamwadwa ni chiro bede, to ne kaka mine lokoka. Omiyo kano go ni tik, to wan koro ne wan jomo yudo koseikore, makoro pesa kende ko biro to gitimore marum. Mane ikruok ma county nyaka bedgo mondo dongruok mowuok malo bi obi oyud ka un gi ikruok maber. Nikech ibro penyi ni to ini kang'o midwa ni wakonye ne? In gang'o e lweti. In gang'o e lweti. Musa, in gang'o e lweti. To kano wacho ni an gi luth, to wacho ni kare luth ne michwadgo ang'owa pi.
koro ka jatelo biro ka wan gi ikruok malach e weche mane wadwaro kendo ne wan gi gimiluongo ni vision ne wang'e kuma wadwa ni mondo Homa Bay odhiye nikech wuodhwa mar geno wacha ne waseng'eyo ni mae kuma wadwa gole Homa Bay, mae kuma wadwa dhiye gi Homa Bay, to mae pesa mwadwaro mondo wachop kuro, mae pesa ma wan go to tin, mae kama wadwa ni mondo medwa, mae kama wadware konyruok. Koro gigi te waseiko kendo wasechano vision wani kendo nwach ni Muma Bay ondiko ni ka in gi lek ndik lek no bed kode andika monde kotimre. Koro mano be ikruok VOJ madawach ni wasebedogo kendo onge sama wadong' chien. Kata sani ema ng'ato bini en gi gimoro to wan wagolone mana ni mae plan ma wan go, waseikore, wasegore, wan ready, ketnwa mano omenda no mondo wadhi mbele. Erokamano ahinya. Ang'e ni wabiro donjo e kuku mar wach, nitiere chenro mag fundi mang'ula, chenro mag thieth ma bende osebero ka, Rapid Result Initiative mar gelo klese, Ondoa Kaunda gi gik mamoko mathoth ahinya. Waduoki mana chien matin. Wageno bedo gi wendo kochakore odiochieng' ma kawuono. Kinyiswa nena ni to ang'o ma ipedho ma wendo kobiro to jopiny giwegi bende nyalo biro chuo wang'e mondo gibed joneno, kik bed wacha. Erokamano. Wendo wabo bedo go Homa Bay kae kochakore kawuono. Kawuono e seche mag odiochieng' wabro bedo gi wendo magina. Kendo ma en lek mane wan go sama ne wane campaign an kachiel gi jotelo mamoko mwariwore godo. Gor Mahia Ring Road ma en Marindi kichomo Magina kidhi Otochogo nyaka Pala, midhi Riat, midhi Amoyo, michop Konyango Rabuor, michake wuog kanyo kiluo go Kanyamwa miduog miriuri Ongeng kae kisea nyaka Kodumba. Mane ndara ma kawuono wan gi geno ni jatelo dhi chaka yanga gedo mare. Kendo wago erokamano ahinya ne jotelo moseriwore wach ni koriwore nyaka gi CS marwa John Badi mabe osetiyo matek neno ni ndarani en gima inyalo mchor mbele. Mjumbe mandhiwa, jotendwa mag assembly, majority leader to gi mamoko, jodongo gi to gi mamoko moseriwore mondo wadhir wach ndarani wachopgo kumonego ochope. Koa kanyo obro dhi Ochol kuba Mheshimiwa Martin Owino dwa riwore gi national government mondo ger TTI, Technical Training Institute. Erokamano ahinya. Nyakora Mgajwang' en twak achiel kod Governor Homa Bay County mano Gladys Wanga kanyakla nito county e kinde ma koro wabedo gi nyasi mar Madaraka Day mokwongo tik e Homa Bay County. Iwinjo kanyo ni jatend piny Kenya biro kawuono, koro kwayo jopiny ni wuoguru ka Rombo Magina kanyo urwak jatend piny gi sironyo, ung'ise hera mabede piny luo oherego Nyakora Mgajwang'. Koro ka en gwenge mag Magina Kindhiwa ang'eyo ni usebedo gi chandruok maduong' ahinya weche mag ndara. Governor wacho ni ndara ni biro yawo yote weche mag ohala kendo kelo yote weche mag wuoth e kind wards mopogore opogore mane Ndhiwa sub county kanyakla kod Homa Bay County mangima, kendo yawo Ndhiwa ma bende ung'eyo ni achiel kuom kuonde ma bende e county ma Homa Bay king'iyo e weche mag pur gi pith en achiel kuom kuonde ma nyalo wacho ni en dero mar cham. Kumano jopiny mawuok Magina wuoguru ka Rombo, mine jomadongo yudhe mekwa urwakuru jatend piny Kenya elo governor wacho kanyo ni choduru oko wuoguru ka Rombo mondo me une kaka President William Ruto biro gi jotelo mamoko mar yawo chenro mag dongruok. Wacho kanyo ni telo makare en telo moketo maino ne e chopo dwaro mar jopiny. Achiel kuomgi en weche mag ndara. Governor, kowuok Magina kawuono, program ma jatend piny Kenya chalo nade? Kowuok Magina wabro dhi Ochol kuma nitie Technical Training Institute. Kaito mano bro bedo giko ma kawuono. Kaito kiny bende pod obede Homa Bay ka, kiny oyawo shiro mar rech manik mako ginga ayanga, obro yawo paya ma Homa Bay ka ayanga. Kaito wabro dhi Rangwe kuma obro yawe bende sub county headquarters ayanga. Obro ng'iyo gedo mar ndara mawuok Nyaburu kabiro Boke nyaka Rangwe, kendo wan gi geno no bro wuoyo motegno e wach mar ndara mawuok Rangwe kadhi Ndiru, lam mandara no, kendo wabro wuok kwadhi yawo Kosiga, kendo wan gi geno ni ka wachopo yawo Kosiga Kowino wuon VOJ e dala tie dala kono be obro wuoye wach mar kaka wanyalo tiyo gi pi mar yawo Kosiga
mondo konywa gi lando nikech yawo noselosi to koro reticulation mondo pi keyo pi mondo dhi e gwengewa mondo dhi pi odhi nyaka Rangwe pi owuothe i Kagan manyalo chopo Kochia be ochopi mondo mi Rangwe obed gi full supply mar pi kanyo be obro bedie kae to kopogore gi mano Jumapil kore tarik Jumapil odiochieng makoro yore te ochomo Raila Odinga Stadium Homa Bay kuma sapar okinyi koko yudi kisebete stadium idhi bet oko sapar nikech dhano wuotho koa tunge gi tunge mondo bi e stadium Homa Bay kamano. Erokamano jopiny ber biro wedo ko biro kaka oganda jo Kanyanam wang'eyo kaka wanyalo rwako wendo maber koro akwayo gi muolo gi ng'wono te ni woguru oko mondo rwak wendo sama koro biro chwo wang'e chenro mopogore opogore mag dongruok matimore county mano ma Homa Bay ka governor. Erokamano ne kuomiwa program mar jatend piny. Ang'eyo nitiere tudruok maber e kind sirikandi kod sirikal mamalo ni wacho kacha ni CIDP maru mar higni 5 udwaro ga bilion 80 to nikech rem kendo wang'e kaka iloso budget mar piny Kenya ka thothne chuni ni nyaka iti mariek gi network mari mar kelo ber ne jo Homa Bay County. Gin mage ma county osetimo sani? Erokamano VOJ nikech CIDP ka wambe wan gi tije manyaka watim gi pesa ma wan go mar county bero weche mag thieth. Mokwongo thieth mondo bed maber nyaka wang'i weche mag primary health care thieth ngas ma piny mogik kanye ma community health promoters ntie kanye momiyo nwakelo community health promoters 2,290 gi bathe mane wawacho ni nyaka koro wachul gi pesa to be wachul gi e simbgi ng'ato ka ng'ato nikech chon nyocha ntie wach mar pesa michudo ni lakini samoro ne CHPs ok yude koro nwaketo gi te system kendi oro ne gi pesa e simbegi mano wachak wamedo gi pesa ma national government be chiwo ne CHPs koro national government choro pesa ma national government chiwo no nego bedni iriwo gi mar counties gi nikech health and devolved mondo koro chiw gi kanyakla to nyocha pokwa chik nyocha poko kalo additional allocations chane poko kalo koro national government pod choro to wambe wachoro mar wan garias matin maybe dweche mokariyo sani lakini wachoro pesa ne CHPs magwa kuonde thieth die kuonde thieth mang'eny mane onge gi maternity wings mabe waseketo machalo Soklo machalo Kamserseka machalo Chamakoa ntie kuonde osiptende mang'eny matindo tindo mabe pok norumo mwaseloso ntie osiptende wa mane onge theaters mag thieth kaka Ndiwa ne wayao theater kama Minesa Ndiwa ne wayudo ka mine mane wane gin 50 40 sani kidhi Ndiwa mine manyuole hospital mandiwa ingo 200 dwe ka dwe matienda ni mine wa oyudo kama chiegni magi nyalo konyore mano the same to Rachuonyo East Kabondo sub county iyudo ka kacha koro ntie theaters be 2 kendo ntie kantie mama manigi complication to nyalo yudo konyruok daktari be koro medical officer be posted kanyo Rachuonyo South Rachuonyo Hospital sub county benwa yao mwaketo outpatient department kanyo maber kapok wabiro kate osiptandwa ma referral kae mane onge CT scan ne wakao CT scan mwaketo masani nyalo yudo koro hospital kantie CT scan ntie MRI scan dialysis jine wuotho mabor mondo dhi e weche mag dialysis sani dialysis manie referral hospital kae tiyo eyo makare warido weche thieth pok wachopo VOJ kama wadwaro kama wagombo chiwo thieth en gima en service delivery ma complicated nikech ok en service ma governor chiwo en owuon okochal ni ma koro governor nikech anyalo dwaro thieth maber to ka thiethi koro en kama nyaka jiteri wigi kanyakla sama nwabiro kane 5th August emana chame muma 26th na dhie referral hospital na yudo jatuo achiel nikech hospital mangima nitie jatuo achiel manyathi
nikech weche mag salary parade manosiko bedo sate koro ji ok ong'eyo ni kawuono adhi osiptal koso kiny adhi, kiny nayud jothieth koso ok nayudi. Ma en gima wasetemo mondo wati gi healthcare workers wa machiegni mondo wane ni nyaka ne wachak tich onge salary parade mosebedo, kata samoro salary nyalewo matin lakini wachiwo communication ni dwe ni nikech wach ma kama kama wan gi lewo matin, lakini en dweche mathin kabisa ma salary lewo. Omiyo golo salary parade okelo public trust gi confidence e healthcare system marwa. Iyudo ka osiptal koro ji ntiere mang'eny. Gima natimo ni pok wachopo kama wagombo. Ibro yudo ni kawuono maybe ng'ato dhi osiptal nitie yath moko yudo kata yedhe moko yudo. Koro ng'ano wacho ni osiptal onge yath e osiptal. Koro wadwa ni mondo wa achieve consistency e wach mar thieth. Achiel kuom gima watimo en weyo pesa mora mora mosiptal generate. Wadwa no dong'e osiptal kanyo mondo okony gi gero osiptal. To VOJ adwa ni mondo jo register e SHA. Nikech ing'eni sama ne wan e NHIF ne nitie atamalo 6 mane wayudo kose register e NHIF e Homa Bay mangima. Kane watemo choro mwatimo campaign to nodhi atamalo 19 mar jowa manose register e NHIF. Sani amor nikech atamalo 42 mar jo Homa Bay ose register e SHA. Tiende ni kidhi osiptal yudo thieth to idhi mana gi SHA. No, SHA be nigi challenges mage nikech gima nyien nyaka bed gi tabu ng'ikruok achiel ariyo, lakini gima ber gi SHA mokwongo kidhi osiptal ka in ga 1,000 kar mondo idhi chulo 1,000 no ni mondo thiedhi to kawa 1,000 no indik go SHA mondo koro ibed ja SHA, nikech SHA ok chal gi NHIF ma nyaka ni rit ndalo 60 eko chak tich. En ochako tiyo sechego. Gimiluongo ni pre-authorization tiende ni kidwa kata dhi operation chon ni nyalo kawo kata juma achiel kapok pod irito NHIF mondo duoko ni nyalo timni operation. Sani ndalo 24 to seche 24 duoko oseduogo ni mondo teri e theater. Kaito pesa be gima ber, pesa be bang' juma ariyo ka juma ariyo SHA duoko no osiptal pesa moro. Koro nego bedni especially osiptende wa ma level 4 sani kidhie tiyudo ka nitie pogruok maduong' kabisa e tie mar yedhe services michiwo e osiptende wago. Pok obedo perfect kaka wadware lakini wachore wadhi kode mbele. Roma ne ok oger gi ndalo achiel. En wuoth ma kidam. Anyalo paro ka kidonjo ni temo dhiro wach mar upgrade mar osiptal maduong' mar referral ni mondo obed level mowinjore ma par no bedo actualized kokalo kuom jatend miga mochung' ne weche mag thieth mar piny Kenya kama en okang' ma biro konyo Homa Bay nade. Ne wayudo chor mar osiptandwa mondo obed level 5 hospital. Mondo obed level 5 hospital tie gik mane nyaka watim kendo nyaka waridi mane watimo. Mar ariyo, thieth machalo mag cancer manyocha pod waonge go sama ne wan level 4 hospital. Sani koro waseketo mikakati, wadwaro ni by kochopo giko dwe mar 6 to wachak chiwo chemotherapy e osiptandwa mar referral kae. Mago timore mana nikech koro wan gi level 5 hospital. Nitie specialists kaka oncologists masa moro ok inyal kelo e level 4 hospital, lakini sama koro in gi level 5 sani wasekelo oncologist kendo wasendiko oncologist marito mana mondo National Cancer Institute koriwore gi Aga Khan Hospital mabe wariwore go e wachni mondo otiek cheko gige wagoni gin maber mondo wachak chiwo thieth mar kansa. Mane gima pod ne wadongo chien to kendo sani kidhi osiptandwa kanyo VOJ iyudo ka wagero osiptal magorofa beach ma accident and emergency center kendo wan gi geno ni kapok higani orumo to osiptal accident and emergency center gorofa beach ma wan ge referral hospital sani wan atamalo 60 ga beach mwasechopo e osiptal kanyo. Kama nanya thieth en achiel kuom gik ma bende dongo ahinya ma bende konyo jo piny ahinya mane ma neno ni kamoro sirikal ni kod gima chiegni ahinya. Wasebedo kaneno ka en gi partnerships gi migepe mamoko. Nyocha en gi partnership gi kambi moro ma keyo yedhe katiyo gi lony mar drone tudruok mari gi KEMSA ma neno ni jo piny oyudo yath e seche mowinjore. Magi te ibedo magi nyocha gin problem maduong' ahinya e Kenya mangima. In lo lweny ni nade? E wach mar keyo yedhe gi e yo mar drone en partnership manye wadonje nikech samoro yudo ka
mama moro nigi chandruok kata e chula Mfangano, mondo wuok kode kono mondo kele osiptal Mbita, samoro ngimane nyalo lal e diere kanyo. Mane momiyo ka wan e partnership ma wan gocha, ka remo dwarore to drone nyalo kawo remo dakika 30 to setero remo mochopo Mfangano. Ngima mama makamano inyalo kony. Kopogore gi chanjo be inyalo tergi yo mar drone to gi mamoko. Jomoko rero ni koso koro drone ibro tergo yath e osiptal Apanda, emergency cases to gi kuonde maboyo minyalo tergo. Ber KEMSA, riwruokwa gi KEMSA mabe wase sign kata MOU kodgi, en ni gin mokwongo yedhe magichiwo gin yedhe mobedo ondike nying sirikal. Nikech iyudo ka achiel kuom challenges mantie ni yath nyalo chopo e osiptal to chak lal. Ng'ato nyalo kata kawo to tere chemist mare ma private to dhi ouso e chemist no. To sama yath ondiki ni GOK, Government of Kenya, to lal mar yath no bedo matin kendo timre. Koro partnership marwa gi KEMSA, kendo KEMSA chopo yedhe e gwenge te kaka dweche 2 mokalo nyocha wase chopo yedhe e osiptende wa matindo tindo nyaka mwalo nyaka piny. Kamano iwacho ni ngima en mwandu. Yor somo ka to gino kenge mage ma osego kaka sirikal ka wang'eyo tije ma katibu miu kaka county government? Yor somo katibu miwa ECD to gi vocational training. VOJ sama nwadonjo nwayudo ka classrooms wa mag ECD manoseger kuom higni 10 ne gin 23. E higni 2 mwasebedo ka gi nus, wasegero classrooms 241 under Ondoa Kaunda program. Kendo higa mabiro ni be wan gi geno ni wadhi gero at least classrooms a beach e ward ka ward, mano dhi kelo gi another 200 classrooms. Koro kwa riwo dhi bedo almost 441 classrooms. Higa machielo cha be wadwa ni mondo classrooms manoko rumo about 43 be wamedi. Koro wadwa ni kwa tieko term to wabed gi classrooms 500 mwasegero ne jowa mag ECD. Classrooms gi igero gi e Ondoa Kaunda model. Tiende ni pesa wagolo Homa Bay ka iteka. Ka classroom orumo, pesa nete be osechul. Koro onge pending bill, to pesa no be fundi mang'ula manie gweng' kanyo ema gero classroom no. Mar ariyo en geno wa fundi mang'ula scholarship e weche mag vocational training. Wakawo nyithinda 15 e ward ka ward mondo mi magidige training. Dwe mar 6 kae wadhi bedo gi graduation mar 600 students mane watere geno wa fundi mang'ula season mokuongo. Kai to sadi be koro wachako wakelo geno wa fundi mang'ula season mar 2. Program ma fundi mang'ula watimo gi partnership gi Kenya Commercial Bank program. Wagone gi ero kama na inya kwa chiwo nus to gimbe gichiwo nus. Jowa mwatere kwino wa fundi mang'ula kotieko somo kaka koro wabro bedo gi graduation Paul Mboya VTC Karachuonyo, wachiwo ne gige tich. Koro kani somo welding to gige welding bimi mondi ichaka ngima sechego. Kopogore gi mano wan gi Fins to Swim scholarship. Wan gi nyithindo madhi 600 VOJ ma ne nok dhi bedo gi thuolo mar dhi e skul. Gin nyithindo mariek kabisa mokalo penjo nego dhi Starehe, onego dhi Alliance, onego dhi Mangu, onego dhi Asumbi, onego dhi Orero, onego dhi Oriwo. To samoro jonyuol gi ok nyal chulo kata be gionge jonyuol. Koro magi nyithindo mwakawo ma samoro dino ng'isgi ni dhi e day school. Wakawo gi kendo ichulo negi, iketo negi gimora mora uniform, kaka gidhi shopping, gik magidhi rwako, everything wamiyo gi. Wachulo negi fees, commitment marwa ni wachulo negi fees form 1 to form 4, kaito kendo first year university nyaka gitiek university in the next 10 years. So in the next 10 years or so wabu bedo gi nyithindo madhi 600 plus ma gin nyithindo mopuonj fully a scholarship mar Fins to Swim. Tiende ni wadhi bedo ga lot of professionals mwakelo a community under Fins to Swim scholars. Kopogore gi mano wan gi bursaries mwachiwo. VOJ one very predictable, 4 million e ward ka ward. Kochopo tarik 28 December nyaka tarik 5 January, bursaries ma county government kwa tiyo gi MCAs magwa osechiw. Gin gik ma nyithindo dhigo school sama gidok school. Nikech wang'eyo ni nitiere chandruok kolure kod advisory manogol kod controller mar budget e wach mar tije county governments e wach mar chiwo bursaries. Ang'eni en wach ma bende pondi nyaka kot podo yale nyaka kawuono.
geno mane ma in go ni kamoro nyalo dhi lokes ni mondo kony godo nyithindo moko ma samoro ne tegemea mana pesa ma unuchiwo kaka county government? Sani gima ni wasetimo nikech wan wachiwo basari ok kaka education support, wachiwo kaka social safety net, mana kaka dimiji nuwa jamii, nikech nitie joma chandore to joma chandore gi ok girum. Kata CDF migi basari ok girum, kata jopiny kia national government, county government en odwaro kony to be county ni machiegni kode mogik ma sirikande mar gweng. Koro ene ma ka MC odhi, MC ema gineno e liel pile to giwacho ni omera wan leo gi nyithindo e school ma kata VOJ ang'edi kata in okin public officer lakini jibire dala ni ka ina dala to gibro biro ni VOJ aleo gi nyathi nyaki doge mfuki igol gimoro i support go kaka social safety net. To gima ber en ni sani county governments osego kokgi oketo kokgi e gimiluongo ni intergovernmental partnership agreement. Sama national government dwa timo function ma en mar county government kikatiba to wa sign intergovernmental partnership agreement. Tamane wa partnership agreement ma yienwa ni section ni watima nikech kok watime to wadhi bedo gi dok chien kai kaka koro nyithindo ma idhi 600 gi gidhi bedo dala, gidhi dok dala nikech sani joma ne wachako go ni e form 3 iga manyien gidhi e form 4 gidhi bedo dala koso gidhi timo nang. Kama na nyam mopogore kod mano wan gi jopuonj mag ECDs nyocha kidonjo to niketo gi terms ma waluongo ni PNP ma osekonyo nade tego somo mar ECD e county ma Homa Bay ka. Wagone Nyasaye kama nikech oseyie mondo jopuonjwa manondik 2014 te wakete wach mar permanent and pensionable. Wadong gi jopuonj manondik between 2015 gi 2022 mabe wan gi mpango ni kapok watieko pesa mwarito ni mondo mednwa pesa moa national government mondo jopuonjwa modong gi te gimango gadiera ni kapok atieko tam na mokwongo to jopuonjwa te ma wan go e ECD dhi bedo under permanent and pensionable. Sama jopuonj ni e permanent and pensionable gin gi chuny nikech ing'eni sama ng'ato tiyo to contract okia ni en nang'o kata en nang'o samoro kata bank ok inyal dhi ni miya loan moro agergo kata oda moro to kidhi e gweng' to in mwalimu koro mae konyogi gi kenyo moral mar jopuonj nikech king'iyo tich ma jopuonjwa mag ECD tiyo VOJ en tich matek nikech en kao nyathi matin maonge gimoro e pache mi molde mong'e gik moko te kaka aneno ging'eyo cha giwer ging'e somo ging'e en tich matek mogik. In fact puonjo level mar ECD matek moingo kata puonjo nyithindo makoro ong'e gimoro. Koro amor ni jopuonjwa gin motivated kendo gibro bedo gi yo ma ginyalo konyo go nyithindo. Kama na nya Byron Ogutu ngisa kanyo ni omora ahinya ni chieng' moro nitiere nyathi moro manyocho moko mane dagi notero gwen e skul moro ma gavana nowuok oko mar konyogi ni ngisna gavana ni erokamano maduong' ahinya. Erokamano ahinya. Aito Eric Ogambi wuok e gwenge mag Chula Mfangano ni ngisna gavana ni wamor kode. Sena kasa ni wantie kod hospital matiyo maber ahinya kendo wan gi nyaka daktari mabedo nwa ka kinde ka kinde. Erokamano ahinya. Gavana penjo ng'eny ka gi weche ma jopiny wacho ka kapokwa ka break matin we wach mar trade kod investment gi industrialization nitiere program mano gero kamilo ne riwa ka mano mokwongo. Mar ariyo chirni ma ugero ka utiyo gi sirkal mar county mar national government ngiso na ni usechopo ge kanye gi sani kichago gi wach mar chini kore ka idhi wach mar riwa ka. Erokamano aparo ni under economic stimulus program markets wasema kore gi national government mondo wager chirni mopogore opogore gisechopo kiwango mopogore opogore mar gedo ntie chiro migero rodi osechopo kiwango maber Kobodo Ndhiwa Kijebi Luanda Sindo gi Ndhiwa contractor nyocho dwa dok chien matin lakini sani osechule aneno koseduoge site odhi mbele gi tich wan gi chiro makindu Bay mosedhi maber Misambi contractor nyocho dwa bagni matin lakini oseduogo otiyo matek kanyo kendo wan gi geno ni chiro noselandi manyangweso makadongo mago be wadwa ni mondo bi e ground mondo chakre kendo sani wasebedo gi twak to gi national government nikech wadwaro chiro maduong' Homa Bay ka nikech iyudo ka ji uso mang'eny
edho ndara kendo siki golo gini dokoni jo chiro mauso kata Sofia onge kama giuse sani kaka koro se los do stadium kanyo koro jo wa stranded mokuongo adwa nyiso jo Sofia ni wa amanyo negi thuolo maginya yudo go kamoro magiuse temporarily lakini wasebedo gi winjruok mondo ger chiro maduong' Kath Junction kodoyo kanyo manyalo ting'o ji 7,000 nikech county headquarters sani wagolo e chuny Homa Bay kai watero Arujo kujo tiende ni traffic koro dhi mang'eny be dhi bedo mwalo kujo kwagero chiro moro be Kath Junction kodoyo kanyo ma jo Sofia jo malo kanyo te be nyalo use mane winjruok ma wan go mondo mi chirni go oger kendo tieki wach mar Riwa Special Economic Zone VOJ1 gima duong' ma wan go en pur gi lupo pur pith gi lupo mane momiyo gima duong' ma ne wago mbaka gi jowa en wach ma value addition gik mwapuro gi mwapidho gi pamba sani wane namba 2 e pur mar pamba e Kenya mangima Lamu namba 1 Homa Bay namba 2 lakini pamba wa ok bid jind onge jinari Homa Bay emomiyo ne wabedo gi waketo kokwa gi kambi miluongo ni Rift Valley Products mondo giket jinari kae kopogore gi mano wamanyo pesa sani mondo cooperative mag pamba bobed gi jinari machielo manyalo medo pamba kidhi Riwa sani wagero County Aggregation and Industrial Park kanyo aggregation tiene ni ka ng'ato nigi mwandu kwa mfano njugu ipure Homa Bay kamora amora in fact wane namba 1 en njugu mipure Kenya mangima wadwaro ni kanyo obed kama ng'ato nyalo tere njuke tinyiewo koro ikana kanyo to jawero koro nyalo biro to wero kanyo mano aggregation industrial tiene ni ka koro ntie ng'ama nigi kambi madwa keto kambi mar rego njugu rego mananas timango be onyalo kete kanyo wan gi warehouses madongo aboro migero kanyo ibro kane mwandu to bende mwandu bende nyalo bedo processed kanyo sechopo atamalo 60-70 kwa dhi mbele mondo wagere mondo watieke mondo kapok igo rumo to bed kama ji nyalo kane mwandu kendo nyalo time processing e weche mag rabuon be sani wan gi chenro mar keto pelleting machine aggregation to gi pelleting machine kabondo wase wan gi lo kendo wase yudo pesa mwadwa dhi timogo warehouse maduong' kaminyalo kete rabuon kendo kaminyalo time pelleting market be ntie jo mose gochonwa kowuok mwasegogo mbaka kowuok America madwaro pelleted sweet potatoes koro mano bro miyo yot kabisa e wach mar sweet potatoes mano mpango mawango e higa ni e wach mar industry sunflower sani wane number 1 producer mar sunflower oil palm nyocha wase register jopur mag oil palm 26,000 acres gima warito nikech ok inyal pidho oil palm kipidho to kawo higni 4 gi nus monde ko oikre koro ing'eni mondo wadhi e process no nyaka wabed gi kodhi maber mane kodhi mwasebedo kwarito koa kuom Kalro to gi the national government mondo gimiwa ni mae kodhi mosetem moseyudi ni karwa ka nyalo donge maber koro joma no se register e wach mar oil palm ok adwa ni mondo gi give up adwa ni mondo wadhir mano wadhigo mbele kodhi mar oduma nyocha wasechiwo ne jowa sani aneno ka puothe timo maber kabisa e wach mar oduma mane wachiwo ne git kachiel gi bel kodhi mar nyaka sunflower be nyocha osechiek moseusi sani be jomoko osepuro sunflower coffee nyocha wasechiwo kodhi rangwe kae kendo areas mapuro coffee wadwa ni mondo wang'i kaka wanyalo konyogi e wach mar pulping machines to gi coffee mill mondo wambe coffee wa matin kama wapure no obede no nyalo bedo go ala ne jowa weche mag lupo nyaneno kanyoro nyeun gi waziri to nyeu pogo nyaka chiemb rech kachel kod tiego jopur kokalo kuom chenro miluongo ni AFDB gi partners mamoko kamano nyoro nye wan kae kendo nyoro kawuono nyaka kiny wago mbaka e weche mag lupo and blue economy mane theme mar higani mar Madaraka Day kuom mano nyoro nye wayudo thuolo mar pogo nets mabeyo gige lupo life jackets ne jolupo magwa to kane wadhi Ngeri wasechiwo cages 12
ne grube 12 mag jolupo. Grup ka grup nigi ji 15. Kej ka kej VOJ nyalo ting'o rech 35,000. To nyomiyogi fingerlings bende, to wamiyogi chiemo mar rech go bende, to gitiegruok. Koro king'iyo bang' dweche 6, cages 12 ka, kigo 35,000 fish, to gi cages 12. To king'iyo ni rech achiel giwuok kata mar kilo achiel. Ka rech owuok kata kilo achiel, rech no nyalo bedo sling 300 kata 350. Wawach kata ni en 300, to gin rech 35,000. Mago kigo 300 gi rech 35,000 chomo 1,010,000. King'iyo cages 12, 10 million times 12, mano is 120 million. Koro economy mangeri no ikete 120 million in 6 months. Kaito ginyalo chak gidhi mbele kendo. Aparo ni dhi loko ngima jowa, to ok wadwa ni watime ngeri kende. Wadwa ni mondo en baka mwago gi beaches wagite. BMUs wabe nigi sako. Nyocha wasemiyogi omenda 1 million mondo wa support go sako gino. Mana kaka nwamiyo boda sakos wabende, weche mag cooperatives. Nwa loso 40 wards wagite. Waketo ward ka ward obedo gi sako mar boda. E ward ka ward nwamiyo sako ka sako 1 million mondo gichakgo. To gi piki achiel mondo gichakgo. Ma pesa magiolore mondo mi ging'iew go apikni to gi weche mamoko. Omiyo magi support mabe wasemiyo jowa mondo chor mbele. Sani nye wasekalo chik mar trade fund. Trade fund ni wadwa ni wakaw 80 million e higa mabiro ni mondo wami minewa mabende loko ale gwengi. Ma en support mwadwa chiwo ne minewa e weche mag ohala. Omiyo genowa chopo kare. Erokamano genowa chopo kare. Solomon Atito Kafa gi jawinjo maramo gi FM Okinyi ma kawuono en twak achiel kod Governor ma Homa Bay County. To gima duong' wiki kwilgo nyakwara gi tarik 1 chieng' Jumapil wan gi welo kendo nyasi maduong' mar wakini bi machiegni yuor ibie pap ine kaka nyasi bedo mokwongo e county Homa Bay. Kata kamano Governor motelo kacha ni winjo kowacho kanyo ni wan kod wendo kawuono. Koro ka in magina bi, ka in rangwe kiny bi mondo ne ng'is welo ni oganda luo gin joma ohero welo, nikech wendo kabiro obiro gi ber duto te ma en go kokalo kuom sirikal mamalo ka gitiyo machiegni kod sirikal mar county. Ka dipo ni ngi penjo moro amora nyakwara Mgajwang', wabro yawo line mar simu ipenja penjo mar achiel. Tadwaro ni Homa Bay kende ma penjo. Koro ki Homa Bay tidak Siaya pod inyalo penjo nikech Homa Bay. To kija Siaya, okay, samoro nyalo bedo Siaya moro modak Homa Bay town ka pod inyalo penjo mari nyakwara Mgajwang' mondo ne kaka nyalo komba ka, nikech ma ok en chenro marwa, ma en chenro mari kaka japiny. Governor okuodho na ka ni an ok an jatelo, an jaote jopiny, ni en people servant. Kumano Solomon Kafaya jaote jopiny do winjo duond jopiny Okinyi ma kawuono kokalo kuom yor simu achiel. Koro winja kaw simbe mag jopiny kendo Governor biro chiko ite to biro duoko bang' ka wasekaw simbe moko masanja kapok otiko twak ma kawuono Okinyi ma kawuono kete manaka. Mana kama no erokamano nya VOJ kuom twak makare nendo. Mana mapiyo adwa ni mondo mi akawe simbe jopiny kaendi, to kapodi adwaro ni mondo mi anyisi kaendi ni sani endi koro Safaricom nitiere koda chenro makende ne ng'ata mantiere koda wechego eko momakore koda bedo gi gimiluongo kaendi ni ohala madhi nyime mar mondo mi ojiwre. Kokalo kanyo endo M-Pesa business credit inyalo kawo hola ka in ja ohala mar mondo mi dhi goro nyime koda tego biashara mari. Safaricom kokalo kanyo M-Pesa business credit ni endi gintiere koda hola tieg nyadidek. Wantiere koda Fuliza biashara mabende oyaw ne ng'ata matiyo koda Fuliza mabro konyi e yo makare. Wantiere kanyo endo koda bende Tasi Pochi Loan mabende abro nyisi kaka itimo, ka achiel koda Tasi T-Loan abro nyisi bang'e. Kar kamano gi kinde ni endi adwa ni mondo mi anyisi kaendi ni mondo mi ikaw kanyo endo hola ni endi mara ilungo kanyo endo ni Fuliza biashara. En yo mayot kabisa, en gima oyaw ne ng'ata idiyo mana star 234 hash kasto yiero kanyo endo business loans kasto iketo kanyo endo store number mari select Fuliza biashara kasto accept terms and conditions to bas iketo ID operator koda operator pin to bas beda kare ne in mar mondo mi obed makare. Gie kinde ni endi mano yote makende mokelni koda Safaricom. Keni ntiere ji line kaendi. Alo Ramogi. Oyaore Kafaya. Oyaore ahinya. Umo wachara udwangwe. Umo wachara machiegni.
koro tinga isi mus na gavana kata doko ni entiere mbuo. To adwan mondo me awach mana weche moko adek kende. Mokwongo adwan ne agree kod the governor ni gik mowacho kata morao kang'iyo kata amba na mupinyo leader marinde e Tui County ma Homa Bay ka ok awinjo kama makosa monitie kata monambe matin. To adwani mondo mi awach kamoro ka. Solomon, nitiere wach moro ma sani koro dhano wacho kata jogo miluongo ni bloggers kata jogo ma tiyo gi tudruok manyasani mawuoyo wach mar ni gigo mitimo Homa Bay gin gik mitimo kod national government. Abiro dwaro ni mondo mi akia ni gavana biro duoka kata samoro biro konya makati ni biro konya ni to Kenya ohuru 1963. To 1963 nyaka kawuono ne onge sirikal. Sirikal ne mabedie. Tang'ane mono gik ma otimo Homa Bay ne timore. Mano nyiso ni gavana motelo sani en ng'ato ochalo jadwar. Obi momenyo moyudo kendo yawo lwete ni gimoro amora manyalo wuok to ka mondo kelo jo Homa Bay. Sani congratulate mano. Mar adek, nitiere kit kaka gik moko adawach ga pile kanyo kafaya ka vio jo ni studio kanyo. Ni serikal en gama pile to iyake. To ok ni yake yo marach, iyake go gandani nikech to poni kings pamotu wuok to ganda ni machune dier Kana wach mama Madaraka Day Makueni County. To neno ka suku moro nitiere tineno ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odimo lobi gin mokaw gi ng'et mokelo kaka wuono ko dongo mitimo Homa Bay tagi itimo e courtesy ma gavana Gladys Wanga mo kanyo ga congratulate to mogik adwana kwa gavana Gladys Wanga ne pile ng'eyo kata diere mano di sikul ka fire. Yes. Olemo mano chung kama kata mand mano chung kamoro meno kujero gi piny mochiek. Ene ng'ata bai kod kidi. Omiyo lweny masani makoro mako mar dongo Homa Bay County ni. Nyiso gavana Gladys Wanga ni time, to kuponi kite moko nitie mabai magoi kongi koni. You should not be worried about them nikech yien manigo lemo en akidi bai. Otherwise, aonge weche mang'eny to weche ma gavana Gladys Wanga wacho to gin adieri gitimore kendo waneno gi e ground. Kuom mano, Nyasaye merito nwago to metayo nwago fakiri President William Ruto biro to warwake gi chenro makare kendo mong'eso gino wakwa jo Homa Bay en mana kwe to wame support Gladys Wanga mondo time jo Homa Bay. Thank you very much. Erokamano ahinya Wachara. Pole sana. Mana mapiyo kaendi mar mondo mi wayude ji ariyo adek moko kaendi mana mapiyo kasta biro duoko ne VOJ kaluwore koda penjo magu pod intiere koda thuolo inyalo ywa line endo mapiyo mar mondo mi wakaw penjo mari sani. Hello Ramogi. Hello Ramogi. Hello ma Lolo bara gocho ka na Homa Bay town. Yes, machiegni. Aduka kamano ne gavana. Yes, gavana osetiyo maber. An mana wacho chiel. Yes. Ne kuom tije maber ma gavana osetimo gite. Another way. Watch nam. Yes. Akwayo gavana. Ikosetimo tebeyo. Takwa ni ote concentrate watch nam. Aneno awinjo ko penje about nam to watch lupo. To watch pith mar rech. Pith mar rech ok en lupo. Otene kako nyalo. Kosetimo gige ne gite. Otene kelo ne Homa Bay County kambi mar fish processing company manyalo kelo duto ne youth. Fish processing company no will employ so many people. Obro raise the revenue mar the county. Koro kwaneno gik mabeyo mosekelo ni national mokelo warwanyo ni governor mokelo. Nikech gigo nyakibed ng'at manyalo omogi ok gi kergi. Yes. Koro mondo jopiny owinjie maber pesa circulate e Homa Bay County omiwa kambi
kambi no kosemiyo jopiny revenue body malo ibiro winjo maber. Mane kwayo mango gi gavana ong'e ng'a maber. Erokamano ahinya. Mane kwayo na otherwise amor gi gavana tich mondo tire Nyasaye mondo telne joma gi. Asante. Okay, sawa. Neno kanyo endo ka Mara Mogi. Ma otiyo kech mar beta. Kech mar mbeta machiegni. Mar beta bocha ane gik ma gavana osetimo e kaunti aneno. Kendo aparo kabisa kama da kwaye gavana. Kwaye na mamiyo gavana. Yes. I mean, one goes to tell kind of dispensary health center. Ongi wago be health center ongi kata wat madaktar te nyalo ninde. Koro miyo katuo biyo gotiero kendo koro chuno mane ng'ano nyalo mato nikech yobe madhi miwa onge. Koro ng'inwa hospital mober kabuoch dispensary. Kato gernwa ot achiel ma daktari nyalo ninde. Mondo dakteche obede e hospital nyalo thietho saa sama ng'ato dhi. Miyo minewa makonyore nigi shida kabisa ka kanyuolo biro kata sa otieno. Okay. Koro mane kwayo madakete lwete to parnwa obed health dispensary. Erokamano ahinya. Ka intiere koda penjo to inyalo rusho mana mapiyo piyo. Halo Ramogi Baraza. Aya. Antie. Aya. Awinji maber antie. Mama nyalaras marlo. Ngawa? Mama nyalaras marlo resi kaunti yan. Ijao mabei. To an gi wach more nam kae mana chiel kende manyalo miyo gavana. Ijao mabei modak Siaya. Ata ja Siaya kaunti. Okay. Gima wache wach nam. Awinjo ka ji osewuoyo mang'eny sana to security ma endamri to giwachi ang'o. Okay, ya. Security mar nam ni gini giwachi ang'o. Erokamano ahinya. Mano penjo ma kata cross maber. Halo Ramogi. Ramogi. Ng'ato koro gija kachiwo ka pala kuguta kama na republic. Machiegni jakuguta. Mos na gavana oben mabor. Kada network. Yes. Awacho ni gik mapok netimore mabei saka netimore. Kendo kabukwana ni kabecho ka turusi dhubiro. Mapok ne gavana okwayo ker. Nokwa machana kaka moro na tosela dokame kazi moro gani na mabili kama look masamoro nyalo ni kwa mikoro wanyude kwa nyingo. Okay. Kachi gini ngobe poko wachi. Wadi mo muri koro bai apari koro gaza na koro biri koro oweyo bedo kaza na mama bei. Koro oweyo nene sido kumanyalo da inokoro na tijesi mudia to nabiro wako wachima na wako karakani yangu. Kama mtu mmoja kajibu kaka na kubuta kama na republic. Erokamano ahinya. Dang ayude duond ng'at mamiyo moro dang bed maber mogik kasto bende koro wang'nwa kaw mamoko bang'e. Koro mana mapiyo piyo kaendi. Kadang wayude duond ng'at moro mamiyo bende. Halo. Afaya. Antie. Chiyo nade. Achiyo maber. Ng'ato koro Kevin Odondo ka mwana republic kubuta ka. Erokamano ahinya Kevin. Yes, gavana mana Port Park. Kalo gitije maler mosebedo katimo mer mana dhi nyime. Erokamano ahinya. Yore moyawo matindo gibede. Asante. Aparo ni keni ng'at mamiyo. Okay. Aparo ni ka wang' waduogo kendo to mana bang' kinde machuok kende to abro teri achiel kachiel kendo ne VOJ kachiel koda gavana mondo mi gidhi mbele gi duoko penjo go eko. Nitie moko monego bed nuoro kata mana social media kachiel koda kata mana SMS abro somo kaendi to maduong' mogik ang'e maber no abro yudo thuolo kendo mar mondo mi wachaka mak simbe mamoko. Bang' kinde machuok kende tateri achiel kachiel nyaka ir VOJ. Piny sama tek tidwa kweyo rem mar wich bar, lak maremo, leche kachiel gonding. Ti gi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar.
offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Malingling mag ng'eyo ewi ngima mar paro. Moko kuom ranyisi mag bedo kod dang'ni mar paro ma ok ni kare gin kaka winjo chuny maliekore, luoro, kuyo kata koso mor. Bende nyiso ichwang' mokalo lama, bedo maonge nindo, pek mar del maduono kata dhok marach matami chiemo. Many kony ponono ni winjo ka chal mar pachi ok ni kare kaluwore kod ranyisigo. Malingling mag ng'eyo ewi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Bas, achiel kachiel adwani mondo ateri ir VOJ to kapodi na nyisi kanyo endo ni sani endikoro kokalo kanyo endo M-Pesa Business Credit gintiere koda hola. Sewacho ni kaka inyalo kao Fuliza biashara loan mar mondo mi okonyi e weche mag juolo biashara mari otingre malo. Kata kamano na nyisi kaendi nitiere bende kaendi Tasi Pochi Loan. Maendi en hola ma inyalo kao kadiponi samoro in ja ohala to seche ma itimo ni chudo mora mora mar giri ma ng'ato nyiewo to inyise no ketni e pochi la biashara. Sawa sawa. Koro gimitimo yot eni diyo mana star 334 hash to bas kanyo kende to kise yudo kamano endo to ibiro yudo kanyo ka idhi mbele koda wechego eko mago kenge ma inyalo kao mondo mi iyud hola mar Tasi Pochi Loan. Okay? Oyawe ne ng'ata ma nitiere kaka samoro in koda pochi la biashara kende dhi goro nyime gitimo hala. En star 334 hash to bas ibiro timo gigo madwarore te. Oyudore 1,000 nyaka 1,150 duto te ibiro mi tichulo mos kaka sa sudo. Sawa sawa. Gie kinde ni endi VOJ achiel kachiel adwani mondo mi kadiponi winja to inyalo dhi nyime koda chenro mar twaka mar duoko penjo gieki. Machiegni era Mogi Baraza. Erokamano nya Solomon Atito Kafaya winji malera inya Wood Kano Kochogo kendo erokamano nya kuom kawo simbe mag jopiny. An bende kora koni aneno ka antie kod ote mathoth kokalo kuom yor Facebook gi WhatsApp mara Mogi FM. Oyawre jatelo mina Governor Pogi Park Agoro Hospital Muchari sani koro lera inya kendo okano jowa ma owito ngimagi maber ahinya. Gima onego konywa en wach mar lal mar sitima masiko lal e dala mar Oyugis ka. Jo ohala matiyo kod sitima winjo matek ahinya. Otie gi thuolo mar Brubes ni wuoye kod Waziri Opiyo Wandayi mondo jopiny oyude konyruok. Erokamano ahinya. Abongo Jakoyugi. Aito Maurice Wera Jakoyeno Kodho Junction Road Governor Pargoango. That road Kogolam to biro yawo economic status Makagan ward ka. Erokamano ahinya Thurmet. George Kobil Babakie mar Suba to wan jo Suba ere gima iketo ma president dhi gero kata yawo wan kod KMTC Masindo ibiro gere higa mane. Of course ma paro ni governor biro lal record mjumbe mari mondo ging'e kaka inyalo biti mar kata kamano biro duoko ma yore Masindo Koguta rach dak ogernwago mondo sindo ndara mondo sindo chiro obedie kanyono manyalo kelo revenue ne sirkand county mano ma Homa Bay kam. Pende governor igni tejo Suba owit nikech district no mawa odhi mana Magunga kocha. Koro governor ng'eni ma en tich sirkal mamalo to ine jatelo ma ji ng'iyo mwalo ka. Ang'eni network mari nyalo tudre gi jatend piny gi ministry mar interior mondo Wuod Suba ni omegie sub county manyalo konyo gi machiegni kodgi. Erokamano nyam. MCA ma Arujo Ward Tony Otheo wacho kanyo ni maka juma ECD classrooms lala gogo pande shauri yako gipedo nitie water project mar Owangi Lieta Kabunde community water project nitiere roads Lieta Kabunde Alara Obambo road Ngere Opande road Ogongo Katuma border road Koyamo Kojoa Rabuor Masawa Arunda road mago gin wanga paya mawacho kanyo ni nitiere. Erokamano nya Mosh Digaro Land Cruiser Wood Kamato ECD schools Rieny e ward 10 to nyisna jatelo ni sama jatelo piny biro Homa Bay to siem ne ndara mawuok Malele nyaka Mirogi nikech ndano
dhi Ruma National Park kendo chal mare ok ber. Erokamano ahinya. Gavana, iwinjo kaka jopiny owuoyo, ok ang'e ni thiedho ground koso maneno ma ka onge penjo ka en mana paki emane ka ji paki ka. VJ, aparo ni jopiny owacho kaka ginene, onge kuku madi yude jogo te madi go simbe go ok ding'e. Koro nitie kuonde ma giwacho nonego watim improvement. To mana kaka ng'isi ni kata obedo ni wasetemo kabisa, onge sama wanyalo duogo ni wabet piny ni koro wasetiyo. Pile pile wadwa neno kaka wamedo bero tich mwatiyo ne jo Homa Bay. Aparo ni Eric wacho ni wach mar lupo mane wach mbaka mwagoyo gi jo BMU. Wan gi BMUs 143 nyocha tim yiero, nyocha romo kodgi. Ere kaka wanyalo bero lupo? Yor ariyo, yo mokwongo security, kaka Wuod Siacho wache, security mar nam. Mano is a very big issue. Mokwongo kaka jo pinje majirende wagi ok miwa konyruok. Achiel kuom gik manyo wacho ni kiny ka ker nie conference ma Blue Economy ma BMU chairman tegi jotendgi wadwa ni kinyo bed kanyo. Penjo ma wadwaro ni mondo duoki kikamilifu en ni ere kaka wadwa keto mondo jowa obed protected, jolupo wa obed protected enam kae. Mano en penjo mwadwa ni kiny ker owuog kae koseduoko chuth. En wach manya wacho kata nyore conference no ni en gima nyaka wachi kendo en gima nyaka tieki. Mar ariyo en security mar kaka ma ji gore giwegi. Ji tiyo gi gige lupo maricho, ji gore, ji negore nam kae. Mano be nyaka wang'e ni lupo ok en ma kawuono kende. Lupo en manyoro, kawuono nyaka kiny. Nyithindwa nyaka nyikwewa be nyaka lupe e nam achielni. Koro weche mag sustainability mag lupo. Wamor ni Kagbonyo Kanyagwal project midhi lose fingerlings gi mamoko dhi maber, kendo restocking of the lake bro timore mondo ka ji lupo to yud ka rech be nitie. Magi mbaka mwagoyo kwa dhi mbele. To gima duong' mogik en tiyo kanyakla gi jolupo wagi mondo wane ni ere kuonde mwatime improvement pile pile. To weche gi security mar nam, sustainability mar lupo, value addition koriwore nyaka gi kambi mar rech. Kambi mar rech wadwaro private sector, ng'amoa e private sector manyalo biro loso kambi mar rech kae. Victory sani loso kambi mar rech ma processing, but gidhi process rech magine gipidho. Lakini wadwaro kambi mabe nyalo kawo rech from jolupo kaka ne Capital Fish kawe kae. Wan e process mar manyo investor. Maga achiel kuom gik makiny wawache conference wani mondo wawuog ka President Bodi ka nigi paro no manynwa other investors mabe nyalo invest e wach mar processing mar rech. Wach mar Ober Health Center, od dakteche. Wapango dongruok, kaka wapango dongruok en ward based to kendo prioritized gi MCA. Koro to gi jopiny kaka public participation odhi. Koro oberni wabro prioritize. Achiel kuom gik mwatimo be en nderni. Nyocha di pap kaka nawacho ni ndara mowuok Kojode kabira makalpala mabi kawuok yo Otochogo koni. Ndarano nyocho ni kata nyora paro ni ne contractors edhiye mondo temo yawe mondo kawuono ka jo South Kaboch be pala ka gibiro neno President Magina to gibede gi kamoro maginyalo luwo maber. Koro nderni mai piny magwago wakete pesa 10 million every financial year. Nderni miwinjo ka moko to ni osewacho ang'eni sama iketo pesa ndara ka koth ochwe samoro ndara no kethore, mane momi yudo ka complaints ng'eny. Lakini every year kata sani wase prioritize ka koth rumo ni kapok financial year rum nderni wa idhi losi for this financial year kaka gibedo prioritized. Aparo ni stima nyosha wan ka Wandai no wacho nwa ni nitie mpango ma Ketraco keto lines manyien, maybe okanyal mana pimo gite, but nitie lines manyien stima madhi kelo stima korwa koni madhi duoko chien wach mar stima malal ni. Tadwaro ni ang'eni kinde ka kinde
Mheshimiwa Wandai biro ga e studio apano bro pimo maler moloyo mpango magingo e weche mag stabilize stima thurwa kayo ko yugis kende kata mana Homa Bay kata kuonde mamoko stima osiko kalal kelo problem. Aparo ni wach mar josuba ere gima dhi nyime. Aparo ni president last time kano biro nodhi area masuba nochako ayanga gedo mar Rusinga Ring Road, Mfangano Ring Road. Rusinga koro chiegni rumo gi lam, Mfangano noselosi nyaka level makoro nyalo kalore, lakini ne wadwaro ni mondo embe okete lam. Ndara ma main road Mambita nyaka Sori hapa ni contractor dhi nyime gima nyochwa dhi gi Mheshimiwa Chirchir CS mar road Sindo nowacho gi jo Sindo ni kandara chakore gi Magunga kadugo koni kata gi Agolomo to ndaro chakre be gi Mbita kabiro Sindo kamae mondo jo Sindo be oyud ni nyalo wuotho. To kapok mano timore to contractor kungo ywe ndara no maler mondo bed no nyalo kalore kata kapod wari to contractor be nyowacho ni wuok function nyaka Nyabera nikech ne josindo wacho ni koso ma ndara ma county government ndara kosekalo constituencies ariyo en ndara ma national government. To kata kamano county government machien nolose gi pesa mar road maintenance levy to wan nyaka ne wadonje office 2020 road maintenance levy manobiro mogik en 2021-2022 mane momiyo sani governors ni e court kamanyo pesa mar road maintenance levy mondo walos go nderni madongo masamoro pesa mar county ok nyal loso. Weche mag districts kata mag sub counties onge region manigi sub counties mang'eny moingo Suba nikech iyudo ka Mfangano koro en sub county Suba West, iyudo ka Sindo headquarters ne Nigingo kae mano Suba Central, kaito Suba South ema koro ni Magunga. Pani bwana Muwe chakong'eyo gimowacho in terms of the sub counties mantie KMTC ma Sindo nyochwa ne wachako kaka county lakini mano in the national government function koro nyochwa hand over nwandiko barua nwakale cabinet marwa kae mwandiko barua ni mondo odoge national government kendo wamorni CS Mbadi nyocho seketo pesa e budget mamalo kagiriwore gi Mheshimiwa Karoli mondo mi 50 million mondo mi MTC no gere koro wan nyocho wase hand over mondo gere ndara mamalela Mirogi hapa ni mano en a priority road nikech okalo onyalo konyowa gi wach Maruma National Park wach Maruma National Park be kora paro ni nderni mamoko mabe waluo motegno en kaka ndara ma Ojijoteko Ring Road mowuok Kanyadhiang nyaka Kadel. Hapa ni mano ndara ma contractor nyose biro kendo waketo pressure mang'eny kata sani naneno ka koa Kadel osechako yuoyo ndara mondo ndaro bed ni nyalo kalore kaito nyicho wang'ise ni ochak gero daraja madhok mit maonge cha kama ochak go ndara no en gero daraja cha mondo ji obed ni nyalo kalo kendo nyalo luwe kata kapodo loso lam. Aparo ni mano be ntie no wacho gi jo Kenha ni kama odong kilomita 6 mondo room koro wawacho ni contractor kan igoloko ni financially pesa no rume financially antuka igoloko to mondo contractor otieke mondo lam no obedni orumote. Erokamano Governor wabro ng'uke mana matin kende Solomon Kiwinja wabro miyo Governor thuolo tok weche manyien masadik akwayo gi mulo gi ng'wono te ni ang'u chako medwa daka tok weche manyien ka Vincent Otieno bro somo weche manyien adimba kokalera Mogi FM kar chunje luo weche mag ndara Governor dwa mulo e yo mararia kanyakla kod weche mag KP to bang'e wana tieki nyakore mgajwang ka in gi pejo mora Facebook mara Mogi FM X kachiel kod WhatsApp marwa kao kamano kowuok e county mar Endless Potential nyinga eno Otieno Makajuma kete Mana kamano erokamano nya VOJ wabro duo kanyo bang' kinde machuok kende gi kinde ni kapok kami weche manyien kaendi en ni M-Pesa Business Credit mana nyisi mogik kaendi monego bed ni konyi weche go eko mag ting'o biashara mari malo en mana endo mar Tasi Till Loan ma ndio yao ne ng'ata ma timo ohala kata samoro itiyo koda till e weche go eko mag chudo ma samoro ji chudo kokalo kanye till bed ni timo biashara moro to ichuli kokalo kanye till number mano mari koro diare na star
*234 hash sani kasto bas ibro luori koda chike go koto yudo hola makamaindi entiere kinde shillings 1,500 nyaka 250 duto te manyalo konyi e juolo weche go koma go hala mari en mana stam 234 hash to bas mar mondo mi iyud ber koma kore koda tasi T-loan mokelni koda Safaricom e bwo chenro mar M-Pesa Business Credit. Weche manyien matuche kor gwenge kod Vincent Otieno. Piny sama tek tidwa kweyore mar wich bar, lak maremo, leche kachiel gonding, tigi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom rowere e kaunti Mombasa dwaro ni piny owacho ochung'negi e chudo moro amora madwarore chenro mar manyonegi thuolo mag tije pinje maoko. Magi ne giwacho chenro mabende ne ota e kaunti Mombasa kuno, kama bende giywak ni omenda mar agent magituo ni idwaro kuomgi ni malo ahinya. George Aoko chiwo ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Mombasa. En chenro mar piny owacho mar ndiko rowere ma ichan manyne gi thuolo mag tije pinje maoko mane otimore e alap Mama Mangina Waterfront chuny boma ma Mombasa. To kata bedo ni meche kod meche mag rowere ne jowuok oko mar manyo thuolo no, ywak ne nitiere e wach omenda magituo ni idwa ni gichul. Matano Ngala en achiel kuom rowere mawuok Likoni mane oyuoro kanyo. Wengine wanakuambia kwamba Alfred Mutua ametusimamia kama sisi mayuthi tukapate kazi. Tunataka kujua hizi agencies zimefuata nini, na kama zimekuja kutusaidia sisi, mbona tutoe pesa? Kuna watu wametoka nyumbani wako tayari guarantee mguu wao uko mbele. Yaani kuna pesa walitoa, sasa safari hazijajipa, hizi za Alfred Mutua zinkuja zauzwa. Tunataka kujua uwazi uko wapi. Hatuna pesa laki na 70 hatuna pesa. Hatuna hata pesa lanchi hapa tulipo. En ngur mabende ne ochwal gi Harrison Katana manjadak Mashanzu. Alfred Mutua alisema hii job ni free. Sasa tutajua vipi? Yani tuelewaje cause hao maagent wamekuwa kazi wao ni kutuchezea. Ili hali sisi tunajua wenyewe hatuna pesa. Na si ati maagent hatuwajui. Kuna maagent tunawajua. Mimi ningejua ninakuja kutoa 150. Sio 150 afadhali ninunue bodaboda ninunue pikipiki nifanye bodaboda. Nitengeze mtaji. Lakini sasa ukiniambia mimi nitoa 150 na niko na watoto. Tonenya Dendi Hamis Hadija mawuok Majengo, midhiero makamagi kale ne mar piny owacho poko keto chenro makare mag chuo thuolo mag tije e pachoka. Opportunities kwa country yetu ni shida sana. Unaweza kuwa na degrees, ma PhD, lakini end of the day unakuta haujaajiriwa. Like mimi niko na ma degrees lakini bado tu sijaajiriwa. Of which I have to settle at home, tuanze kungangana na wazazi. Documents ambazo nataka ni nyingi, alafu wache ubaguzi. There is no way unatoka hapa na document, unaenda the other side, ukifika na kwamba nini umechelewa, anza upya, ama nakwambia wewe kwanza imeisha, toka kwa line. Unaona vitu kama hivyo. Nimeona venye wanachukua watu, it's very good and it is faster. Okay, for me sijapata kwa ajili sina passport. Ningekuwa na passport najua ningepata, lakini kwa vile sasa sina passport, hiyo chance imeniacha hivyo. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, and George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakora magajwang' en jago moro ma jahigni 45 mawuok e gweng' moro Nigeria mayudore e kaunti ma Siaya, sub kaunti ma Ugenya, ne omako dhoji bang' bedo ni ne okawo thuolo mar ng'ado wi dagi ma ochot. Ne wera otudo dagi gi wach mar juoka. Achejno ma nyinge George Opondo wachore ni nyotiyo kod le enego dagino ma nyinge Jennifer Aduol motelo ne loro ne ringre ne e yot kendo ka wuoth kachiel ma ochopo e sendo bila mondo mikro chiw report kendo kod wachno. Kolure gi ruoth ma North Ugenya location en ni achejno ne owuotho kendo owuon nyaka e sendo bila baro ber kama bende nyo nyise apisa mag obila mondo mi odhi okaw ringre mar dagi mane osenego kae to chwe loro ne e yot.
Jana moro nyonego da nigi ka. Muna gweng miluongo ni Jere Central, Jere sub location. Da miluongo ni Jennifer Duol oko. Maja higni dwedi piera boro go abich ko mohingo kadhi mbele. Omodak kende dala bangi dak kodo nyakware ni kende gi dala kan. Nyakware ni en janyasore go changa. Ada ni nyoro onego gi mosa apar gare yo mudhiambo. Timata en report makore ni mechiwo kodhi chiwore ka polis barobe. Obila bang' kanyo osechiwo oyudo lipot makamano kowuok kuom jagono ne gidhi achiel ka gimakore gi apisa mag okwach kich nyaka kama maunduno ne otimore manyo giyudo ka dhot mar dayono olor manyo gichuo gikawo kifungu e od jagono ma giyawo godo dhot ma giyudo ringre mar dayono ka oriere piny adier ot. Ringre no nyochwe okaw motere kar kano ringre mar ng'ato owuon mayudore boma Masega ka koro irito timne bero ka bende le kod pawo machich ni jagono notiyo godo nego dayono ne okaw mochute tesend obila ma okwala. Polisi no odhi dala odhi okaw dani nyo nego nyoro sa apar gariyo ni ot kacha. Koro kosedhi to joka kosego report no ko loke in then igocho osieso gocho na. Nitie ng'at moro mokara ka motero report na nonego dane koloro ni ot koro gidwa ni gidhi gine. Koro wadhi od kijana no to anwang'o kifungu mo oyaw ode to anwang'o nikech ode kogo kul. Koro anwang'o kifungu wadhi kwate madiete na ni kifungu no go yawo to anwang'o ka mama na diero nego ng'ado ng'ute gi le oe kanyo kamano. Jatend loch nangano kata kamano ne chuo yango ni achijno manyingi opondo nyo oduogo tete sendo bila ma okwala ka bende ne owacho ni en owuon kane okaw thuolo mar penjo achijno gimomiyo okaw thuolo mar nego damare to lero ni jagono nonyise ni dagi osebedo ka koro thiro dongruok madalagi ka oluwore kod tiyo gi weche mag juok. Ne ochako medo ni machiegni dayono ne ochako kelo thuol moro manyien kanyo ma chich ni ne otiyo godo e chwalo chenro meke mag timbe juok. Koro ay DCI kwalo biro team no gi cheko scene of crime gi kao dok gin ne exhibits man buntie opawo le body there sega ay suspect no go bene koro bange police obiro bo baro be no kwala san bange adhiba nene ka police kanyo ta penje to wachana no gimomiyo nego dane no tiro de gi en jajuok makata nyoro sijini thuolo moro donjo nyoro thuolo moro donjo manyien. Komachielo en ni jago moro bende wuok e gwenge mag West Kanyamkago e Uriri sub county nyo okawo ngimane oko e yoderruok ka bende obila osechako timo nonro kotenore gi wach tho mar jagono manyo odere e dukane mayudore e gwenge makono. Ruoth e yo kojolo ma West Kanyamkago location Gabriel Oso ne oyango wach ni kaolero ni lipote wi tho mar rawerano ne oyudo ka owuok kuom jogweng' magin jirand jagono. Ne bende olero ni jirendege ne ochako bedo kod chich bang' bedo ni jagono ne orem yawo dukane kuom ndalo moko ariyo mokalo chien ema ne giduogo gifwenyo mana ringre jagono ka oliero e tole i dukane kanyo. Jatend loch nangano ne owacho ni obila nyo osekawo ringreno ma otere kar kano ringre mar jomotho ka koro rito tim ne bero sewa bende nonro to dhi nyime mar yango hie gima dine miyo okaw okang' makamano ka nyaka gie sani pok ong'ere malong'o gimomiyo ne okawo ngimane oko nimar ne onge oboke moro amora moweyo mane nyalo yango gimomiyo okaw okang' makamano. Ayudo sim ka nogochna gi jal moro ni jal moro oyud ko otho e ot. Ne wayudo kata ni ute koro ne watudore gi polis nobiro mokawe utere mochaki. Jali nyodak kende ot gin gi biashara mar duka. Koro kato nyolo kero dala gi ni osuna. Pok wang'e maler ahinya. Weche moko nyakoro Mgajwang' ka wadhi nyime en ni jatend piny Kenya William Ruto bende chako limbe mar kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ka en limbe ma odhi sidhe kendo chwe neno ni chenro buora mag dongruok ma otim gi sirikal mamalo odhi e yo makare motelo ne nyasi mar Madaraka ma bende biro timore e kaunti ma Homa Bay kono chieng' Jumapil ka nyasi no biro timore e alap mar Raila Odinga Stadium e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny koro biro chako gi kar chung' od bura ma Ndhiwa kama koro biro sidho e ayanga gedo mar apaya mar Gor Mahia Ring Road mayudore e gwenge mag Magina kaito bang'e obiro chwe odhi osidho gedo mar kar tiegruok ma Ndhiwa kata Ndhiwa Technical Training Institute manie ward ma Kanyamwa Kologi
bang' kane ang' osewuok e kaunti ma Kisumo. Bende koro wang'ne ochwe obiolora yanga romo mar twak kotenore kod weche mag yuto mag nembe kata blue economy, twak mabedo bagi mbalariany ma Tom Mboya motelo ne biro dhi chuonyo ng'ong kaachiel kod yawo chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka ma chieng' Jumapil. Jaod bura Mandhiwa Martin Owino otelo ne jodak mag gwenge ma kono e rwako jatend piny e gwengego ka bende mano biro bedo tielo mokwongo ma Ruto time limbe e kar chung' od burano nyaka ne oyud thuolo mar donjo e apisi kaka jatend piny Kenya mar 5. Owino ne onyiso jodak ma kono mondo mi koro bi owuok kar rombgi kendo girwak jatend piny ka jadolo Adede Ongola mar Ark Covenant Church to bende puoyo Ruto koluwore kod chenro buora mag dongruok ma osetimo e kaunti ma Homa Bay. Homa Bay kani waseneno dongruok maduong' ahinya ma nyaka nyochaki chini geroe manyien, bombe mag minde madongo geroe, ndeche mag lam goe. Ang'o maduong' wawuoyo kawacho ni awa en gima ber kaka sirikal olimou bang' ni piny ngima olimowa jo Homa Bay, wan gi sunga wan gi nyabe. Wadwoko erokamano ni president moluor ahinya Samoei Ruto daktari kuom yie mondo giwuo kod osiepne kendo wadgi the right honorable former Prime Minister Raila Odinga ni gigoyo chung niluongo ni broad-based government mondo piny Kenya owuog kwe. Wamor ahinya ni koro piny nigi kwe. Achiel ariyo matindo tindo thuolo to nitiere chama gi mag siasa go to kata kigoge to jigole man gi luor kod hera mamiyo Kenya bedo achiel, oganda bedo achiel. Weche moko nyakwara mogi ka otenore kod limbe mar jatend piny e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod nyasi mar Madaraka en ni koro tend duol mar buch jodong Luo bende owacho ni gidwaro mondo gin bende obi oyangi e kinde nyasi mar Madaraka ma koro biro timore e kaunti ma Homa Bay chieng' tarik 1 mar dwe manyien. Kane oloso e lo duolno, jagoro mar duolno mano Vitalis Awandu Ondewe otielo ni yangogi e kinde Madaraka no biro miyo gibedo kod ng'eyo ne gin achiel e sirikand manywanda kata broad-based government kaka lerno gi jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Kaka Luo Council of Elders wadhi Homa Bay tarik 1 e biro mar President marwa William Ruto. Wan broad-based government to wadwaro ni ka President biro kar ka to ker bende nyaka bede e bute gi jodongo Luo. Adwaro ni mondo sitting arrangement mar elders olos mondo gi make sure ni jodongo nigi kama gidhi betie. Wadwaro ni elders obed recognized. Mano organizing secretary mar riwruok mar buch jodongo oganda Luo jaduong' Vitalis Awandu Ondewe madwaro ni mondo bi oyang-gi ka bende osiemo jotelo ahinya to ma josiasa mondo kik bi ti gi nyasino e pimo mbi margi e nyim welo. Akwayo oganda Luo kamoro amora manitie mondo wabed gi kwe kabisa e biro mar president mar Kenya. Omiyo akwayo moloyo politicians mawa wadwaro ni mondo kamoro amora ma gidhi gibed wangwana kaka jotelo moyier. Ok wadwar ni mondo giti gi nyithindo kaka goons. Wan kaka jodongo ok wadwar gik ma kamago. Joma oseyier ma gin ibed MP, ibed MCA, ibed senator, ibed governor, gigo gimoko wadwar gi ng'iyo ma nyithindo gi nyalo yudo kod tich. Wang'im na kaka wanyalo create tije ni nyithindo gi. Jaduong' Awandu Ondewe manowuoyo gi Radio Ramogi wacho ni sani koro gima gidwa neno en weche dongruok to ok siasa tore. Uganda Luo bende nyaka koro weche mang'eny wawe. Nitie project moko ma jowa nitie manie position. Wan gi ministers mabeyo kaka koro finance nie lwetwa. Nitie gik moko chuno ni nyaka wawachi radio. Nitie some projects minyalo tim silently to bende rumo kamano moko landi radio. Like now wan kod weche mag energy. Omiwa mana Siaya ka wadwaro no opio wanda yuti kaka jatelo wadwaro ni mondo sani wan sitindego sani ok en tugo, ok en siasa, ok en ang'o, en sa mar dongruok. Higa manyien wadwaro weche mag dongruok, politics manono ok wadwaro. Ka ojiwo bende ni gidwa neno kwe makende kinde nyasino. Moduong' moloyo nadwaro ni mondo kwe bedie both koa kuom joma tindo, nyithindo ma youth, nyithindwa matindo. Wadwaro ni sama wan gi welo, president biro gi welo mamoko awoko mar Kenya, wadwa ni wanyis luor kama gima function makamano dhi timre. Homa Bay oselos maber, wadwaro kwe kanyo kendo nyithindwa manitie obi mondo wabudh gi kwe ma kanyo kik ng'ato gwendre gi nyawadgi. Mae gima akwayo oganda Luo to maduong' moloyo ni wafocus e weche mag development. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Giko weche manyien nyakwara mokane gin mago motuche kor gwenge. Watudre ka ng'oromo saa 7 ni weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno.
magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Yud fuong'ruok mapiyo ne wich bar, onding' maremo, lak maremo, kaachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10 kuom paket. Som chike mondiki kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Piyol gi nyiewo gik moko e bei mamalo e duka mantie machiegni kodi, achiedh nari mar kowo mwandu ma inyiewo nyaka ma intiere. Jumia e duoko mari. Ibiro yudo kit mwandu duto ma idwaro kaka simu, TV, gik ma itiyogo e jikon, fridges kod lewni mabeyo, duto ma ibiro yudo gi discount nyaka maromo tamalo 70. Wan kod brands mabeyo kaka Infinix, Xiaomi, Ghana kod Nivea e dweni mar birthday marwa. Kik idewni ni kama nade. Jumia wakeli mwandu ma inyiewo kodwa nyaka pick up points kata kwende ma inyalo kawe mwandu ma inyiewo kodwa. Pari wan kod pick up points moingo 240 e Kenya mangima. Mondo download app mar Jumia en gima yot mokalo. Donj mana e Play Store, man Jumia kasto install mondo ichak timo order mari kata otol namba mar 0711 011 011 mondo wakonyi kawuono. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Mana kama na nyakoro mogi mana mapeo peadwa na teri achiel kachiel mondo mi walunga keyo mane odong kocha chande county ma Homa Bay gi VOJ ka achiel koda governor to kapodi ne ng'ata ma samoro en jatich mar piny owacho yani civil servant tekni in koda payslip ma ing'adi e pesa ma ichuli godo e dwe ka dwe. Ng'e maber ni sani ndikoro kik ibed koda ng'ukni komakore koda wechego eko mag yudo hola mapiyo piyo e bwo seche 24 nikech MyMobi obiro kaendi mar mondo mi okonyi. Onge gi drama mathoth ahinya, en gino endo ma iyudo hola mapiyo piyo to mana kokalo simbi kanyo e lweti no. Koro diane na *531# to bas mar mondo mi ibed sorted kanyo kami bede nendo mana mapiyo piyo e bwo seche 24. Inyalo yudo sa kanyo endo nyaka shillings 20,000 te mar mondo mi okonyi. Samoro in gi emergency moro mag weche mag hospital, weche mag rent gi eki, kata mana samoro idwani mondo mi chul school fee mapiyo. MyMobi bro konyi tekni in jatich mar piny owacho to ibro yudo pesa ni endi. Onge koda papers midwaro ni mondo ikete sei kata ikel janeno kata mana gimoro mimako ma chung e loan ni endi. Koro diane na *531# sani mar mondo mi ikonyri mapiyo piyo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Wede makelo kanyakla counties 47 Kenya kama ngima gisebedo ka gitingo nyingo bei malo ndinya kwa Ramogi. Kuom mano bi ne mana giwangi. To kendo kibiro bi mar mondo mi pesa mibiro kaka jatimo hala kama do tiyo gi pesa stock magawa manitiere sani koro pongdo kendo ginge wuoyo gi welo. Ochawa eje ni Kiswahili ne ok wang'eyo maber ahinya, to kata kamano mana mbaka machielo to wang'ni biuru jokanyanam, biuru wager dala, biuru wager Homa Bay County, biuru wager county mar endless potential e kinde mar Madaraka Day. Governor kane pok wakawo yweyo nonego beni wamulo wach mar ndara gi pi. Ne wacho na kacha ni thothne utiyo katina ahinya milion 10 kuom loso ndara. Gi midhiero mar lokruok mar yamo ni koth kochwe samoro ketho ndara. Regular maintenance
nikech ung'eyo ni ndara mag earth roads gi samoro ok idaga ming'a kaka sirikal. Erokamano VOJ, nitie nderni mang'eny mana kaka iwacho moyaw e program mar milion 10 e ward ka ward e counties wa gi mai dhi bedo ikwa mar adek mwakete pesa no. King'iyo moa got kokech kabiro neno nam nyaka Nyalkini kaido ka en ndara mane onge to wayawe tie got kanyo kata Koliech nyaka Onywara. Mano chalo Eruma Kaksingri, ochalo bypass ka ndara ma koguta kadisindo chendo wayaw ndara manie bathe kanyo. Alum Beach Access ndara mosebedo ka chenda ming'a Gembe Usungu Sota mago nderni mane ok kalre to sani ne waseketo. Koro in terms of magi mana just to mention but a few, maintenance e gima koro wasebedo kwa nyagorego. Koro wakelo tingni sani mag county manyien mabe nyalo konyowa kore maintenance. Kata ko bete ward moro kata ndalari 3-4 tiketo ne mana mafuta to umo kuonde manigi bugni iketo mara matin to wadhi mbele gi maintaining nderni mawasebedogo. Kopogore gi mano kaka na wacho ni nderni mamoko mabe wadhiro waluongo ni key roads, economic arteries magwa ma wanto kwa nyal timo nikech tin mar pesa mar counties, lakini national government no se wachitimo. Gima discuss gi national government en ni watiek nderni mano chakgi. Asewacho wach ma Kanyadiang Kadel nyocha wane ground kuro gi mheshimiwa Adipo kendo endara mabe kata PS Dr. Molo Raymond osebedo ka be konyo wadhiro keto ndara mabe ma Njeri kadhi oriwo mondo be obed lam. Mano be PS osebedo ka konyowa mondo wadhir mondo waginene. VOJ gimon wasewacho ni ka jotendwa oyudo kuonde mopogore opogore mobete, wan gi MCAs magwa wariwore watiyo kanyakla, wan gi wajumbe magwa wariwore watiyo kanyakla, wan gi jowa mabe koro sani oyudo nafas e sirikal mamalo machalo mheshimiwa Mbadi kaka treasury to gi PS Dr. Molo. Gima waseng'ado ma wasekete buche en mora mar pogruok kik wabedgo mondo mi wanim wayuore ka dongruok. Awinjo ka mwadwaro maduong' en dongruok. Siasa waket chien, dongruok waket mbele. Ndara ma Adiedo, Karabok Junction, Adiedo. Mano be ndara mwamiyo priority kendo amorni contractor ntie kata kodhi mos. Gima watemo dhiro en ni pesa yudre, contractors ochul. Ndara ma Oboke kadhi Nyarach mabiro Rangwe, mano be waket ni Rangwe koni ei Homabay olosi kaito wan mano watiyo matek gi Dr. Lilian Gogo kabisa mondo wadhir kachiel gi ndara ma Rangwe kadhi Ndiru. Awinjo ka Wera Morris ma governor waluongo ni governor mdogo be wacho wach mandara ma Kodhod Junction, very important road. Kendo ing'e VOJ ni kata kane ane national government naketo ne pesa sate mondo bed maintain obed motorable, lakini gima nwadwa ni wa focus ka jopiny oyie kodwa ni nderni mano osechakigi tiekgi moloyo keto kendo mang'eny to koro magi be podwa diwo. Ndara mar Gor Mahia ni mabe wakete maino wate ni kochake to kikochung' kochake to kikochung' obed ndara ma kochake to wadhi pesa kete mondo lose matieke magi mbekni mawagoye weche mag barabara. Koro aparo ni kwa bedo gi lam mawapangogo kaito gimodong' maduong' mogik mabe wasegombaka gi ker governors mopogore koda kende, governors wa manie dho namgi to gi waziri Mbadi en ndara miluongo ni Lake Victoria Ring Road oa Busia to kodonje Homabay to ene moringo ma Katito kabiro Kendu Bay mabiro nyaka Homabay ni. Lakini kichopo gi bridge ma nyaka Nyangweso kanyo to koro luo piny e dhoko kundi to kichopo Homabay to luo dho nam odonjo gi kae kodhi wuok Kipasi odonjo gi
kasi kaito enemo join mambita sindo cha kaito kochopo sindo to koro donjoro Nyagwethe engeri odhi nyaka Nyandiwa kaito odhi wuok Imoro be koro oluwo mwalo to macha luwo malo koro en be ene ultimate ndara ma kolosore to koro wabro bedo ni networks wa mag ndara madongo ber kendo wadhi kwatieko. Wach mar pika achiel kuom tije ma omi sirikal mar counties usetemi ang'o kaka sirikal mar county ma Homa Bay? Pi nyaka nye wadonje sirikal waseloso projects mag pi 124 manie gwenge magi pi migo gi sola. Kidhi e gweng ka gweng ok inyal koso pigi 2-3 migo gi sola motim gi county government mar Homa Bay. Aseyawo gi mang'eny nyocha Kasipul, East Kamagakuod, yawo manie etie Sikri kanyo to gi mamoko. Omiyo pige gi wasetimo 124 of them. Kopogore gi mano, pi ma town ka be en pi en wach mar pi machendo kabisa. Ji mang'eny wacho ni wan e dho nam to ok wane pi. Wasemiyo Homa Wasco support mondo wamed kilometers mag pipeline e town. Tie kuonde machalo Makongeni, Got Rabuor, Kapita, kuonde mane pok noneno pi higni 11. Sani gin gi pi. Endo Sofia Malokoni nyaka mago kuonde man chapo ko bedo gi pi to sani wakete pi kaito go pi koro en mo frequent. Wach mar pi mane ng'adore cha be watemo duoko chien. Adwa kwa jo Homa Bay ng'wono nikech sama ni loso nderni mang'eny e Homa Bay town kae contractor kochako loso ndarani to chodo pipe koro osekelo tatizo e wige mokalo gi kaka sani ang'eni Josango shauri yako kanyo ne pi onge to wasewuoyo gi jo Homa Wasco ni kawuono ne gisetieko gi contractor chodo pipe kanyo pi kawuono naloso kata sapagari pinyi mane simo mana akwonga me otene gini gokinyi mang'ich sapagari gi magi kuongi timo gi gocho nani town chalona de pi ni kanye to pi onge kanye. Koro mano kaseyudo to watudore. Koro kawuono naseyudo report ni pigno idhi tudi. Nitie pige moko mabe madongo kaka pi ma Atemo monego bed ni supply Yugis. Nyocho se landi last mile mar pigno kendo wan gi geno ni ndalo mabiro matin mbele ka pi dhi bedo ni nyalo ringo e Yugis. To nyocho jo Atemo nowacho ni gimbe nyaka gibed gi pi. Mano gima wa insist ni kwanyo kama pi ma Kendu Bay wuoke to jo Kakelo kwanyo kanyo onge pi. Koro nowacho ni nikech pi ok nyal gore ka dok chien. Pi ma Mala Atemo cha e maringi ka kalo biro nyaka Ramba ka biro nyaka Mwalo kae ene mobi nyaka Kadongo mobi nyaka Mwalo osav jo Mwalo koni kaito pi ma Kendu Bay no odhie Kendu Bay gi kuonde mamoko mago pige mamoko madongo. To kata Homa Bay town kae gima chielo machendo en wach ma pipes moti. Koro nwaseyudo African Development Bank oketo 450 million mondo olok go pipeline ma Homa Bay mondo gibed pipes manyien manyasani kendo madongo manyalo tero pi nyaka kuonde mamoko masani pi onge nikech Homa Bay dongo mapiyo. Kaka sani kineno kuma headquarters odhi Arujo cha pi nyaka dhi kuro. VOJ ne wan gi hawi maduong' nikech kaka transformer mwasebedo go Mwalo mago pi kacha osebedo faulty. To sani koluwore gi preparations mag Madaraka gi okelo gweth nikech koro lock transformer ma Mwalo kar pi kanyo. Koro waneno ni wadhi bedo ga more stable supply mar power. Osiptal bo osebedo koriwore gi Homa Bay High School e transformer kani koro gibedo separated. Stadium be nigi transformer moro yore. Koro weche mag stima gi be Mheshimiwa Wandai nyocho biro ka kendo nokonyowa kabisa kata mana weche mag street lighting. Sani street lighting Nyangweso kama ncha onge light street lighting dhi wuok gi Nyangweso ka biro lare to biro nyaka e town. Koro donje e town light ni kanyo kaka Bunde be ka donje e town. Nderni mang'eny manie e town kama ncha be onge stima lighting be koro oket lighting mondo bedi. Koro rieny no be ntie. Kopogore gi mano VOJ kuom riwruok ma jotelo nwakwa gik mang'eny e wach mar Madaraka ni. Kenda mor ni gigo wadhiro kendo gitimore. King'iyo airport marwa ma Kabunde
Airport marwa ma Kabunde osebedo ka kelo ndege to kelo 37 seater. Sani osebedo extended 200 meters either side. Kaiti ilosone ndege be kama ndege lokore, parking, apron, gigik makamago mano dhi mbele. Kaito dhi bedo gi terminal building manyien. To gima duong' ma gik moingo kanyo en ni ndara main road ni madhi mochomo rodi Ndo airport runway omedi machopo 1.8 kilometers. Kochopo 1.8 kilometers to ndege mar Embraer ma Kenya Airways cha nyalo land Kabunde kae. Ji mang'eny penyo ni to ano ka idh ndege konya gang'o, konya nade. Sa pinyo yaore ma ndege lor ohala biro. Nitie tourists mwadwa ni mondo bi Homa Bay. Jo taxi, jo hotel, jo mamoko sama pinyo yaore e yo mar ndege. Joma dhi kuonde mamoko gikwong gibiro Homa Bay eka gidhi kuonde go. Mwandu ma waloso kae makoro wadwa loso nju ka nyalo wuok kadhi mondo ng'ato bio invest Homa Bay. Obro penjore ni mwandu bro wuok Homa Bay nang'o. To an wuodha kadhi Homa Bay bro bedo nang'o. Iwacho ni kambi mar rech. Ji bro penjore ni to kadwa ni monda export rech. Kadwa ni monda wuog oko rech na no onyalo wuok kode Homa Bay kodhi Nairobi nang'o mondo wuog Nairobi kodhi oko. Chalo gi port. Sani kawan gi port kae ma apayani. To mwandu nyalo wuok kae madhi Bukoba, madhi Tanganyika, madhi nyaka DRC. Koro gigi ok gin gik ma konyi pile ni dhi yudo pesa moro direct, but gin gik ma big picture. Tiende ni gibro kelo joket mwandu. Sani VOJ otende wano pong iklong. No se pong masani ji madwaro hotel nindo Kisii, jomoko nindo Migori, jomoko nindo Kisumu. Adwa kwa jowaka kanise wacho, waduoguru dala. Wageru thurwa. Sani kupogore gi investment ma wan go madaraka ma wan go ni. Wan gi devolution conference. Devolution conference bo bedo ka ok tinto ndala biriyo. Nikech wachako gi Rowan Antelope Marathon 10 to 12. Joma dhi bira ka mokuongo madhi nikech state of the county address, state of counties address bidhi som Homa Bay ka. Ji dhi bedo ka ndalo mang'eny to gin ji 11,000. The whole of the country. Koro ne nafas mar ohala maduong' ni koro ji dwa dhi nindo kuonde mamoko ni dwa kwayo ni jowa ma jo hala, jowa ma jo manigi interest mar keto wende bi oko dumba kata lo wanyalo manyo numu amiu tekni ugedo wadwa gero tende mabeyo dho nam kae. Dho nambwa ni VOJ sani en offices matindo mag sirikal. Yudo ka en office moro mathis mating'o ji 35 ji 30. Sani wagolo ofise go te kanyo, watero ofise go te malo Arujo kuma wane gi county headquarters. Nafase go te dhi dong' wadwa ni mondo gibed kuonde mag hospitality. Koro aparo ni jowama master plan dhi gero hotel kama chielo. Wakwayi ni bigedo Homa Bay. Biuru ged Homa Bay, doguru dala mondo wane kaka wanyalo keto mwandu mar loso counties mekwa. Governor penjo ariyo Kenneth Awei, wach mar Kigoto ni lere. Mar ariyo, yande kokuwuok ni governor daro office, logo tich mar office county tero Arujo. Tarujo kanyo yande nitiere gimoro manonego bene kore gero kanyo iluongo ni animal feed. Wach ni osekelo penjo mang'eny mapani moko isewinjo. Ami thuolo mar lero weche ariyogi. Erokamano. Mokwongo we aler wach mar Kigoto. Kigoto en project man wayudo kane sirikal manokalo nosechako 2014. Ne watieke mochako rego mwaketo mokwa ma morego karibu higa korega kendo ka wadhi mbele gi uso mokwa. Kako medo dhi mbele onge speciality mar timo ohala. Koro no wadhi mwatimo kata mop-up mar bando mane wachulo jowa pesa kwa kao bando gi kwatero Kigoto moregi. But mos waneno ni mondo nwaketo investment board manwa wacho ni mondo run Kigoto. To VOJ adieri mar wach en ni sirikal onge gi specialty magi nyalo loko go ohala. Koro gima nwaneno
kaka cabinet nowacho ni kaluwore ni sate ka sakate idwaro ni mondo sirikal omed keto pesa. Ing'eno walo nego beni duoko profit. To kako en gimi dwaro ni budget ka budget ket pesa. Budget ka budget ket pesa. Emomiyo nowacho ni gimwa tim wamany private sector partner manyalo run Kigoto. Nwaselando mwase yudo interested bidders. Interested bidders gi osebiro nitie ng'ama noketo case moro e kote weche mag chudo mag milling manintie. Koro en be nwasetieko kode mondo mi wadhi nyime gi wach mar privatization moloyo to waseyudo interest mang'eny mag jomo a area masuba kanyo. Koro wadwa ni mondo wadonje agreement, ok en gima nyien, en gima obedo provided for a chik, mondo wayud private sector partner ma pod produce mokwa to koro time e yor ohala mok sirikal obedo expected ni sate ka sate kete pesa. Koro adwa nyiso jo Suba South to gi jo Homa Bay ni onge gima osekethore be onge gima oselal. Ne wachungo mana matin nikech wadwa ni wayud ng'ama nyalo ran kambi, onyiew oduma, ochul jopur to loso ohala be, nikech mano en specialty mar private sector. E wach mar Arujo kochakore 2014 ne county government nigi plan mar keto animal feed kacha to ne gedo nochung. Gimomiyo nochung en nikech ne Civil Aviation Authority owacho ni kaluwore gi chiegni mar airport to gi kacha ok nyal dwar kambi kacha manyalo kelo winy, nikech winy bro donjo ende. Koro kinyal keto airport gi animal feed in the same place. Mane momiyo industrial area marwa wasudo kowuok Arujo nyaka Riwa. Koro wadwaro ni mondo industrial area obed Riwa, commercial area to gi hospitality area obed Homa Bay kae. Matin utimo planning mar the town mondo bed kama ber. Wadwa ni mondo bed kama ber ma gimoro ka gimoro ni gikare. Nikech ing'eni gedo no chaki to civil aviation nokochiwo permission. Building cha nobedo kacha 2014 nyaka 2023 2024 2022 2023 samane wabiro makoro ne wa make that decision. Kacha ing'eni VOJ dhi bedo gi kata value mana mar low kende sani. King'iyo airport bedo kacha to kendo king'iyo ni ndara koro lam okalo osedonjo kacha ka donjo office to chako dhi e tok office mager bridge mandara chacha riure gi lam machielo migero mowuok Lala kadhi Ruga kar e diere kar Olodo kanyo. Koro dhi yawo opiny kabisa. Ting'eni ka wadwa ni Homa Bay obed city e higni 10 city ok nyal bedo kama this kende. King'iyo kata Eldoret kanyo choket city oyawore makoro inyalo ringo kata dakika 30 kapodi na ine e city kanyo. Koro mane planning mosetim mawango kendo adwa go erokamano ne Mheshimiwa Kaluma bende nikech kanyo to wang'iyo weche mag nderni mag madaraka to wawacho ni ndara mowuok Lala kadhi Ruga be oket lam, ndara mowuok Wahambla kadhi nyaka Imbo be oket lam. Mago nie plan duoling mar junction kodoyo tiende ni keto ndaro bed gi koni gi koni, geche moko ringo kocha to moko ringo kocha. Junction kodoyo nyaka Rang'wena junction. VOJ lama manie Homa Bay kama mong'ado koni to ng'ado kocha to ng'ado koni to ng'ado kocha. Homa Bay rwenyo ji mang'eny. Lamu timo limtidi. Erokamano gavana, wach mari mogik e kinde makoro welo biro kata wendo biro ge joge ne mang'eny, joma be nigi siso mar neno Madaraka Day mokwongo tik. Homa Bay County bedo gi hawi maduong' ne obedo county mar ariyo e piny Luo mabedo kod national holiday. Machielo odhi bedo county mar ariyo e piny Luo odhi bedo gi gima iluongo ni devolution conference nikech mokwongo obedo county ma Kisumu. Ma nyiso hawi maduong' ahinya ne jowa ma gin jo ohala nyaka take advantage of this initiative mondo gin bede gi loko ohala mondo wadongre kaka oganda jo Kanyanam. Wach mari mogik sama koro warito biro mar wendo gi joge. Erokamano ahinya VOJ. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mondo arwak wendo wa maduong' His Excellency Dr. William Samoei Ruto
Homa Bay kae e wach mar madaraka. Adwa rwako be wendo wa machielo mwadhi bedo Goma to ento en wuon dala His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga. En wuon dala, en emobiro rwako welo dala ka mapare. Adwa ni monda kwa joa ni kaka wasebedo joma jombola, joma jo adieri, joma onge koko mora mora, wabeda beda ma onge koko, wabeda beda ma onge yuarruok, wayao bede wate warwak welo, to bende wayao ulane pesa. Ka in gi giri moro miloko, ka in gotendi moro, timne sprucing up matin, kete social media. Ka in gi Airbnb, lande mondo ji oyud kama ninde. Ka in ja taxi, ke taxi ni obed maler kendi many welo, jo apiko, jo bodabedo, mamambo, jite. Waikre uru ne rwako welo, to mana gi mor gi nyiero. Jo Homa Bay lakwa ubeda beda oko sate, kinena wendo mora mora. Kisunge michwade ni how are you madam kata sa. To kai to wadhi adhi mbele gi rwako welo. Jotendwa te agone gi erokamano nikech gise makore mondo warwak welo. Adwa jiwo kamane elder wa ma siawinjo ko wache news ni siasa mora ma local waket chien. Ma okesane sa siasa mora ma local oken sani sa welo warwako welo te warwako jotelo te india piny kakoro wendo biro kata kaka koro bro biro rangwe kata kama chielo kata kantie jatelo moro ma ingo gi wach ma okesa sani okesani ni jatelo dikucho timrina no sani rwako jotelo irwako welo to sawa kwa dong kendwa to siasa mamoko gi wanyalo goyo lakini sani waket kwe waket maturity mangiso welo ni Homa Bay kamolony Homa Bay hakuna matata amira rwako welo te wamor kendo wang'eyo ni wadhi bedo gi madaraka ming'ado mana gi le madaraka like no other. Yani madaraka ya kukata na shoka koloke gi dholuo ming'ado gi le. Nyakwara mogi mane mokelo e giko mar twak kod governor achiel kachiel kukelo tich mar county Homa Bay, mano the county of endless potential. Ka uwuka wadhi wuoyo gi jopiny gwenge mopogore opogore, ka ine dhonam ka, kine stadium, jo pikipiki, jo sekta mopogore opogore. Wagoye mbaka ni to waikore nade mar rwako welo kochakore kawuono ni nyaka welo tiek gi mokelo gi ka kanyakla kor bede loso ngimo makiny ni dhi bedo nade kokalo kuom teko gi chenro moket kod governor Gladys Wanga kod sirikal mare kaachiel kod tiyo machiegni kod sirikal mamalo mar national government motele kod Dr. William Ruto. Ka kamano elo apisa madito ma county manyomyo chenro makama ochopo kare Atino Tieno osiepna Muga kaachiel kod jogo picha duto te mabende wan go ka kaachiel kod jowa matiyo go e kambi mar All Media Services Solomon Kafaya kene studio kanyo kod Vincent Otieno, Alia Beach kod James Latano. Erokamano nya kumiwa thuolo pod wago kambi ka wanamiu weche giduto te kochakore kawuono nyaka rum chenro mar madaraka deni kendo pod obrogo kambi ka mar ng'eyo ni to dongruok loko ngima jopiny e yo machalo nade. Nigo kura to governor nowacho ni an gi geno ni genowa biro goli kama intie oketi kama ber ma iniwuon idwaro kaka jago kura. Teko mar ombuchi tiyo ka kamano ritima kawuono kwe mar Jehova Nyasaye mar bed kodi. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Erokamano nya VOJ musna nyamera no endo miye puoj gi pak dakika kaendi modong' en 15 kende toromo saa ang'wen sache mabende koro niendi wane tiro mogik kabisa machendo niendi mar kogwen bang' twak no endo malich ahinya maber kendo mabende iwinje mopogore opogore. Gie sani to koro adwa ni mondo mi kapok achako losi gi thum ni kokalo kanyo chenro mar Maimobi ne ng'ata ma en civil servant matiyo ne piny owacho, ibed obila, nyalo bedo kata mana samoro laktar mar sirikal, in gi thuolo mar yudo hola yo mayot kendo mapiyo kabisa mana kokalo simbi kanyo nyaka shillings 20,000 e bwo seche 24 kende en hola no endo mabende onge koda drama mathoth ahinya mara sijui kel kia upande ni kia form kama sign mingane sign ni ere gimwa mako uonge go bora ni in civil servant intire koda payslip ibro manangadi mos e payslip ni no endo toka hola makama endi koro kiki bede ngat nendo mathung inyalo ji sort sani endi koda Maimobi kokalo kanye dio star 531 hash
mondo mi iwiny maber iyud hola manyalo konyi timo gigeni mapiyo. Star 531 hash. MyMobi, quick cash bila drama. Yud fungruok mapiyo ne wich bar, onding maremo, lak maremo, kachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10 kuom paket. Som chike mondiki kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Perfetto tukuzu. Tielo mogik era mogik ogwen. Professeur Joseph Yav Kachul. Yongo gingolo mayom tumol. Kipindi cha lala salama. Mheshimiwa Ken Odongo Chakara Chwanyo Imosona Lano Diembo Omin Lili Elekcha Enya Chukano Tamio Chunya Obama Nyakala Gano Sechano Wadaki Elekcha Enya Chukano Tamio Chunya Obama Nyakala Gano Sechano Wadaki Jojo Boko MK Bangonga, ingénieur de son. Joski Janyaira, Imosona Ugilo Jakatwenga, Sama Bedo Pinkendo Aparo, Electa Mamaga, Chunya Okuyoma, Omondi Sangulo, Sama Bedo Pinkendo Aparo, Electa Mamaga, Kibachi Goyama. Greg Ochieng Okelo Kawote Ndara Kendo Aparo Elektanina Mawazo mingi sana kwanwe Sama wote Ndara Kendo Aparo Elekta mamaga Neko mata mamaga Dr. Tom Orebu Eibo Makisumo Ewa Wotoni Kawa Makolo Etwa Kisumu City Dalawa Eibo Makisumo Newa Bayo Kode Kawa Makolo Etwa Kisumu City Dalawa Osiepe Obedo Tenge Keno Giworo Gayawa Madanti Yudo Avinya Tino Morsetete Sambo Udogo Obedo Tenge Keno Giworo Gayawa Madanti Yudo Avinya Tino Morsetete Oyuoro Siago Obedo Tenge Kendo Giworo Gayawa Madanti Yudo Avinya Tino Morsetete Paulo Kaputa Obedo Tenge Kendo Giworo Gayawa Madanti Yudo Avinya Sila Okelo Obedo Tenge Jacobo Dongoro Madanti Yudo Avinya Tino Morsetete